Koa kanyo ni Raila Amolo Odinga ma en jalar kom kuku mar tend riwruok mar pinje Afrika AUC oketo maino e chopo lek mare mar yudo lemono. To penje en niya, bende osego oriti ne siasa mar Kenya? To bende mosruok e kind jatend piny William Ruto kod Uhuru Kenyatta ne opoye koso lokruok mar chal siasa en gima nie wi lith koke? Jafwambo marwa Walter Nyambaga miyowa twak mane obedogo gi Raila Amolo Odinga. Jakaramoga Jwang' erokamano kuom bedo kodwa e chenro ma kawuono mobede kod mbaka kendo wabilo wach kod jalar kom kuku mar riwruok mar Afrika Raila Amolo Odinga mane en Prime Minister mar Kenya. Jakom machiegni Ramogi TV. Mokwongo adwaro ni mondo amos jothurwa kendo awachnegi ni Christmas ero koro rumo to ber to higa manyien wadwaro ni mondo obed maber moloyo. Mana ka wachako wabil mana mbaka niendi. En kinde ma koro higa rumo endo, nitie gik moko minyalo paro mapiyo piyo kendo gik minyalo wacho ni ma ne bet komako pachi kendo omako pachi motegno. To kendo bende thuolo ma bende idhi laro e kom niendi. Gin ang'o gini minyalo ng'iyo mosebedo siro motegno e Kenya kaendi kiteno kod lokruok mosebedo e weche mag uchumi? To higani dhi rumo to nyocha ne en higa mane nitie chandruok mang'eny ahinya. Jothurwa mang'eny oseywak ahinya ni nengo mar ngima nodhi malo ahinya. Nengo mar gik moko ma jopiny konyre go kata kaka chiemo, kata kaka mafuta, kata kaka nengo mag udi, kata nengo mar wuotho osedhi malo ahinya. Kata mana korka weche mag somo, weche mag thieth osebedo ywaruok ka gi kacha. To ne wawegi ne wachiwo ywak ne sirikal ni jopiny winjo marach higa mokadho mane wawuok gi jowa mane wadhi nyaka e ndara mine ji ogore ma nitie nyithiwa mang'eny mane ohiny moko nonegi gi sirikal. Kochopo higani ne waketo team miluongo ni NADCO mondo onon mondo okel winjruok mondo ondik report. Ne gindiko report miluongo ni NADCO report. Report ni pod sirikal ok o implement nyaka sani. Koro mae emomiyo higani nyo kendo kijande miluongo ni Gen Z obiro mondo weche mane wawacho higa mokadho ka. Ma koro ochopo kama nyocha weche piny pekie malich ahinya. Ma nyithindo go nodhi modonjo nyaka e od bura ma bunge gidhi gidonjo nyaka e doho ka Supreme Court mane gidhi nyaka State House. Mane nyiso ni jopiny ool gi gik madhi nyime ka. Koro kama nochope ni ema koro Ruto nobiro ywaknwa ni akumi omoko e rot to otim nang'o? To ne wakone ni nyaka gima ber mondo obedie winjruok, obedie galamoro ma jopiny waluongo ji moa koni gi koni to ji odhi oyal, ji owinjre ni ang'o marach to inyalo time nade. Ma kane anyiso Ruto kamano to noyie molando ni wadwa bedo gi galamoro. To kijande mane timo weche mag maandamano gi notamre ni gin onge gima gidhiye bura ma gidhiye ni mondo sirikal ong'e gik ma gidwaro mondo otim atima gik ma gidwaro. Mano emomiyo burano ok nobetie. Burano ne bedie to nogolo gik mang'eny ma ok adwa nawach duto te. Ka warango higa manyien dwe mar ariyo en dwe mabet ka seche moko imako kod chunyi nikech isebedo ka igo otiklo e pinje mopogore opogore kendo imanyo ombulu kuom jotend pinje kanyakla kod mbetre mopogore opogore. Thuolo mari mar loyo kendo chamo mong'si e telo niendi dhi chalo nade? Mokwongo an nyicho ne okwaya gi jotelo madongo mag Afrika ni mondo atem kanyalo mondo adhi akony wach mar AU mondo waduoke e ndara kuma ne joma nochake ne paro nonego dhiye mar riwo piny Afrika mondo obedie gi sirikal achiel, mondo obedie yore mag ohala mondo oyawre, yore mag wuoth bende olos mobed maber, yore mag pur, yore mag somo gi yore mag thieth. Koro bang' kane osego mbaka, aming'a to nayie ni anyalo temo. Manalando mawuok oko, arango e pap. Koro sani wan ji 4 to koro achiel nyocha oweyo. Koro wadong' ji 3, ja Madagascar, ja Djibouti to kod an. Koro magi wan joma koro wadhi e debe. Koro nyocha awacho ni en mana ni ka ji odhi piem to nitie ng'ama nyalo loyo to gi ng'ama nyalo loyo. Ka olowa to wabiro yie ni olowa maber koro oduogo aduoga e Kenya ka. To ka waloyo to wabiro donjo kucha mondo wadhi wati. Wadhi wati ni bara mar Afrika. To mano ok onyiso ni koro wadhi kuro to wiwa wil gi Kenya. Wan jo Kenya, gima jo Kenya dwaro bende wabiro mana timo negi kama wantie no. Migosi Odinga, nitiere weche 2 kaendi. Inyalo loyo nyalodia kendo loch ma seche moko nyalo miyi mbi mar telo ne pinyni mar Afrika e kom kata lemono mar kuku riwruok mar pinje Afrika AUC. To seche moko bende ka gir krage oleng're ma ok yude. Ere ikruok ma intiere godo kata kaka inyalo kawo weche gi endi? Be ere kaka iikori ne kitelo ma kama kata seche moko ka pi opukore e kinde mitedo? Ing'e ni Kenya en Afrika. Ka Afrika tuo, Kenya bende tuo. Nikech Kenya ka ok wanyal timo gik moko kendwa e iye ka. Nitie gik moko nyaka watim ka wariwre gi pinje moko ma oko. Kaka gik ma iloso thurwa ka, wadwaro chiro midhi usogie. To chiro ema nitie e Afrika ka. Sama waloso ka ni, ohala me kind pinje mag Afrika en 15% kende. Ohala ma pinje ma Ulaya en 70%. Ma Asia en 60%. Koro wadwaro ni mondo wayaw ohala mondo pinje mag Afrika otim ohala giwegi. Nikech chiro nitie maduong' e Afrika ka. Sani pinje mang'eny mag Afrika nyiewo gik moa e Kenya ka kodhi Ulaya, koa Ulaya. Kaka kidhi e pinje moko iyudo ni chai moa Kenya ka iuso kuro iluongo ni English breakfast tea. Ginyiewo gi Ulaya, jo Ulaya golo chai ka to gitero kucha to gidhi giruwo gi moa Sri Lanka to giluongo ni English breakfast tea. Koro gioro gi pinje mag Ghana, Nigeria, Ivory Coast, Mali, kuonde ma kamago. Wadwa ni mondo chai ma Kenya oa Kenya ka moriere achiel kachiel kadhi e pinje mag Afrika. Kata mana kahawa, kata mana lewni miloso ka. Gik moko te miloso through Kenya ka odhi ousi e pinje mamoko moriere. Kenya bende kadwaro gik moko maa kuro to kelo moriere koa kuro biro ka e. Mano ginene biro konyo Kenya. Omiyo ka Afrika tuo to Kenya tuo. Ka Afrika ngima to Kenya ngima. Ma emomiyo Kenya gi Afrika en achiel. Jo Kenya ni kod rito neno kit telo ma wuodgi nyalo bedo godo kopo ni yudo lemo niendi mitelne piny mar Afrika. Kenya nyalo bedo kod geno kata rito kata yuto mane e kit telo maket kod ma? Mano to jo Kenya mong'eyo, mano ok adwa wacho. An an ja Kenya, omiyo an gi jo Kenya. Mano ema anyalo wachoni. Duond bura mar ODM ni kod higni 20 nyaka ne chake. Onge duond bura mosebedo konya kendo lach kuom thuolo malach minyal pim kod Orange Democratic Movement. The Right Honorable Raila Odinga osebedo kaka ogai mar duond bura mar ODM. Gisani lemo ni omi ngire Profesa Anyang' Nyong'o. Ka picha Raila onge ODM, tende dhi chalo nade? ODM pod en chama mar jo-Kenya kendo ochung' ni jo-Kenya e yore duto magine kacha. An ema nyicha nene awacho ni mondo omiya thuolo adhi e platform mar Africa atim campaign kucha. To nyicha aweyo jaduong' Anyang' Nyong'o kochung' kar party leader mar ODM. To ODM pod en chama mar upinzani ma kata kidhi e bunge kucha jatend joma ginene joma pingo sirikal en ja ODM. Giduto te gin gi instruction ni nyaka giket piny owacho tesre ka gik moko dhi mabam. To an kuma antie cha nikech koro sani aringo adhi atimo campaign pinje maoko kucha. To an candidate ok inyal chung' bedo jatelo mar Africa ka piny sirikal ma maru ok oriwi lwedo. Emomiyo sirikal ma Kenya ka nyocha oriwa lwedo ni mondo adhi alar kom ma kucha cha. To mano to ok omona wacho weche maricho e Kenya ka. Ka nitie weche maricho to awacho awacha. Omiyo pod an kodu to kadhi kucha abiro temo bende mondo ane yore manyalo konyo go jothurwa. Dwaro nitiere mondo mi seche moko duond buche olos riwruok moko ma iluongo ni coalition. ODM. Jatend piny William Ruto umosoru godo kendo go mbaka. Ma weyo chal mar siasa ahinya to duond buche gi kuma nade. Duoko no kiduoko to bende inyalo paro ni jatend piny machon Uhuru Kenyatta kanyakla kod jatend piny masani Dr. William Ruto obedo kod mosruok. In owuon bende gini ne nitiere pachi to koso nogoyi kod buok? Onge buok moro nikech wasewinjre ni Ruto nokono odwaro mondo okaw jo upinzani mondo odonj e sirikal mare. Koro omiyo ka okawo jo Uhuru to mano ber abera. Onge gimoro marach nikech mago gin jo Kenya. Nosebedo gi joma nobedo go kucha to ne tich otamo. Koro nyo owacho ni okawo jomoko koni to jogo mondo odhi adhiya kuro to oti maber ni jo Kenya. To gima duong' ahinya en ni wang'iyo nyime kucha ni lokruok biro bedo machal nade. Omiyo ok adwa ni awach mang'eny ahinya to wadwa ni obedie kwe e kinde gi eki kendo bang'e no ji nyaka losi ma ji winjre. Eka koro gima biro nyime kucha ka nyalo dhi maber kata yiero mabiro go. Nitiere ywak mar ojende ni imakogi, itekogi, ilal kodgi. In kiloso en gima ikwedo to bed king'e ni piny owacho ma ilieko ni timo ma pod siri. Iyudori kama diny. Inyalo wache wach mane? Nyocha awacho moriere ni wach mar ji imako tidhi itero kamoro ikano tisando to bang'e ni iweyo. En gima ne wawacho ni ne wasewito e katiba mokadho cha. Thieth mane imako ji tidhi tweyo e wang'i titeri e mtoka titeri Nyayo House tidhi irodhi kuro. En era manosekadho. Omiyo gini koro obuogo ji. Ni nyithindo imako to gin nyithindo mana ma ndiko e social media. Adiera social media to en gini en gima biro manyien ma gini wiye ogajre. Nikech nitie miriambo mang'eny miwacho kuro. Iyanyo ji mang'eny e iye kuro. Ojende soko wang'i e mbui kendo gikwedi. Pok waneno kiwuok mirakori kodgi. E yo malony mar mbui oseketo godo ratiro mar oganda obed e Kenya kaendi inyalo wache wach mane nikech nyadi mang'eny giwacho nyaka e wang'i. An gisechanda gi yanya mang'eny kuro. Jowasika to ok aduokra kodgi. Nikech ang'e ni miriambo nengone tin. Bende ngimane bende chuok. Omiyo kata ka ng'ato yanyi to weye aweya. Jopiny biro ng'eyo adiera. To kik ikaw ng'ato midhi hiny nikech nondiko kuomi gima marach. Nyocha awacho ni gini ok nyal nikech ok aneno ka Inspector General mar Police wacho ni nokia gini. To kendo kikia gini to ng'ama ong'eyo? Nikech joma ne gopingo mamako ng'ato tidhi tweyo gopingo tiro kucha gin joma oa kanye? Nikech opingo ok en gima inyalo dhi nyiewo e duka. Onge duka mauso opingo. Opingo ni sirikal ema order to odhi mana kuom polis kende. Koro jogo ogolo opingo kure? Gi ng'ano giri? Ka inspector kia gi. Magi penjo ma wapenjo jogo. Kata Ruto be wacho ni ka Ruto kia to penj jogo ni to jogo ogolo opingo kanye? Mano ema biro kelo adiera. Omiyo wawacho ni kik gini dhi nyaka higa manyien. Orum gi higani, wachak higa manyien, weche mag abductions, mag mako ji ovyo ovyo obed maonge. Erokamano nyakora Mugajwang' kubedo kodwa e twak marwa kod Migosi Odinga, jatend Azimio machon to gi sani bende jatend ODM machon to kendo gi seche gi ni en jalar kom kuku mar riwruok mag pinje mag Afrika AUC. Iwinjo gino mowacho kendo okwayonwa hawi makare. Gi seche gi ende twak obedo mong'ith, bed kod sikuku mokwe. Erokamano Walter Nyambaka kuom go mbaka gi Raila Amolo Odinga mano jalar kom mar